nyake mago mag somo nyakora mga juang kama ywaruok nenore kinde ruoge ariyo mag jopuonj mano KUPPET kod KNUT ewi gima nenore ni laro jopuonj mag junior secondary mondo mi oriwre kod riwruogego. Ka jafwambo mar JSS lero no anato koni ok gibiling ka riwruok mar KUPPET lombo jopuonjgo tok chik kendo oriwre kodgi ka koro gilie koni KUPPET ema sundo jopuonj JSS mondo mi odhi ng'anyo kata bed ni jopuonjgo pok ondiki kod piny owacho. Adwaro ni mondo JSS teachers obed confirmed by January. Kuom jumbe ariyo koro riwruok mar jopuonj mar KUPPET osebedo ka kedo ne ratiro mag jopuonj mag junior school manyicha ondiki e yoko jolo mondo mi piny owacho migi barupe manyiso ni oketgi okang' machielo mar bedo jotije mag sirikal maongirore. Ma chal ka gima okelo pogruok e paro kod riwruok machielo mathothne kedo ne ratiro mag jopuonj primar KNUT. E twak kod jofwambo odhiambo ma kawuono, jagoro maduong' mar KNUT Collins Oyu okoni ok gibi bedo mos ka gineno ka KUPPET tiyo kod tendgi arietha e wuondo jopuonj mag junior school. Oyu koni chiko lero makare kaka winjo donje riwruoge gino ma KUPPET okodeo e kinde magilombo jopuonjego mag JSS. We have a sister union that is already receiving union dues from a section of the comprehensive school teachers. How did you come to receive union dues from comprehensive school teachers? Is it because sometimes they were known as junior secondary school teachers? And even if that be, we know too well how we become members of a union. First, the head of the institution, after you fill a form of membership, must confirm that you are a teacher in that institution. Bende Oyu koni osenyisgi achaya kinyisogi ni jopuonj mag primar okowinjo puonje e junior school ka olero ni moheo jopuonj 68,000 ne osemedore lemo yare diploma, degree gi mamoko kendo gin gi lony mar puonjo e junior school. It is an abuse to think that these teachers in comprehensive school before this other lot was posted are not able to teach. Very absurd. Whoever thought head teachers could be demoted, those who did not have degrees, and get back to class. I want to make a quick reminder of what we have in the CBA. The CBA is very clean and confident on the part that headship is not just teaching. No head teacher can be demoted back. KNUT kata kamano oriwore kod KUPPET kwayo piny owacho mondo ket nyime mokwongo jopuonj manyicha tiyo yor kojolo e kinde magindiko e yo maongirore jopuonje. The union further demands that given the fact that these teachers have served well and with distinction, the commission should, without subjecting them to any other prejudice, convert them to permanent and pensionable terms upon expiry of their contractual period. To kwabiri new contract, ministry dwani wari new no. Comrades power. Jopuonje mag junior secondary nyicha osechako bago ng'anyo e counties ma opogore e pachoka ka gisundo piny owacho mondo ndikgi e yo maongirore. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar lakteche mar